Madolo. Jadolo, jadolo. Akwayi mondo iland injili maradier. Nyiri magwenga, iwuono gi hera, imiyo waketo utewa jadolo. Monywa gi nyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo. Iwuono ji gi injili madolo. Jadolo, jadolo. Akwayi mondo iland injili maradier. Jamwali useikori? Aseikora baba. Eh, wadhi. Ai to nanga ni kawuono chengre manade niya. Me chal mana mana ng'ade bucha. Ah, donge ing'e ni kaka wamedo bet ma to oyware kama. Ah, ng'eno wan joma ok dhi kanisa konyo kwadhi ng'eno wan matiyo newa. Ah, onge rach pod. Tiyo tiyo manyowa. Ne, tel mbele. Eh, to wach moro nitie. Ah, ah, iwuotho ka rangi mbele. Gima idwa timo toka koni. Ang'o mi ang'o miketo toka midwaro mondo mi. Ne, utim kama. Ka usetieko to ulor dhoot uluwa piyo koka lemo kik wiu wil winjo. Dhi piyo piyo. Aya. Mbor. Dongo ni lemo. Ah, uchopo achopa maber, an be an gi kanisa na. Obote en ang'o ma kata kiwuoyo kod to ogudu nie wiyi. Ok wadhi walem. Eh, baba ya, to adak. Ok igolo ogudu e wiyi kata kiwuoyo Adak kodwa. kamin dala ya, ogudu ae to in mirwako no. To mok mana malem, mano be malem, mano ok magine. Ogudu be tero ji e Wadhi. polo baba ya. Ng'ane wadhi. Omera bed gi dis. Chung' malo kawuono wuoyo kod chung'. Baba chonga ojo. Ya, ya. Eh. Kwani kwani ogudu be nosetero ng'ato e polo? Ogudu nosetero ng'ato e polo? Mago onge bwana. Onge bwana. Ng'ato ka ng'ato gi kanisa ne. Kata constitution owacho, kanisa miere midhiye. No ok inyal yiero na kanisa kaka iparo. Ok inyal bwana. Hallelujah church. Hallelujah. Yesu paki. Agone Nyasaye erokamano kuom Jumapil machielo ma kendo miyowa. Kendo Nyasaye onyalo gwedhowa gi wendo kawuono moa mana yo milambo kendo biro mana gi nyange koriembo. To wach ma malo bende wacho kama ni chiwo marwa osebedo kodok piny ahinya. Omiyo kawuono kaka wan gi wendo, wabiro kwayou ni kawuono ujiwe lwetu matin. Haleluya church. Dong kata Yesu bende notho e msalaba nikech wan. Haleluya. Haleluya. Koso ok umor gi wachno? Nikech dine wabedo dine walal kabisa kane Yesu ok dine othonwa e msalaba. Haleluya. Koro kapok arwako pasta to mama kanisa mondo owenwa wer achiel ka warwako jayalo. Kata tembe tek manade to miya chuny biro loyoni. Miya chuny, miya chuny biro loyoni. Haleluya. Haleluya kanisa. En kinde maber ma Nyasaye osechano mondo warad odiechieng' ma kawuono kokadho kuom ndugu Hamisi jayalo mwaseyalo godo aming'a kata pinje mag milambo kocha South Nyanza kocha samoro jalima. Wagoyo injili nikech injili to achiel. Injili to adi? An karawe nyinga iluonga ni Jadolo Mathias. A e piny ma milambo. Mana kaka pastor osewacho, an nabiro gi ndiga. Ndika nahere nikech achake dana, omuomo gode kod aore. Oa koda South Nyanza ma wachopo ka. Dong' alo jo Prado moko molal gi chode ok nyal biro kata e kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Dak awinj ka kanisa omor. An bende aonge wach mang'eny. Kaka biro kik udew. Gima kelonu mondo mi uwinji. Akelonu wach mar jela. Kamoro in kanyo to jachien osetweyi e jela. Haleluya. Ang'e ni kaluongo jela to in kaka jadalawa ka inyalo paro Kibos Maximum Prison kata Kodiaga nikech mago e jela ming'eyo. Haleluya. Jela nitiere manyalo maki. Jela nyalo mako nyathi ma wuoyi, jela nyalo mako nyathi ma nyako, kata in mama, to kata nyithindo matindo. In nyathi ma wuoyi, samoro koro iloko baba unyieki, idhawo godo sama idwaro. Haleluya! Inyalo tweyi e jela kijana, ma kata in mbesegi kendo to dhi, kendo to riambo, moko bende duogo. En kata mana kendo tame. Owetegi gi pesegi kinda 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 kinda. In kata mana gawni dhako ok inyal dako. Haleluya. Somna nena Jogalatia 5 kwan matindo 19 jadolo. Muma wacho nang'o jadolo? Ndiko maler wacho kama. Ndiko maler ema lero. Ok a gi muma milambo. Ndiko maler. An ok andiko bande. Mumbu mayudo ka ema wacho. Muma wacho nang'o? Nikech timbe mag dhano nenore ratiro. Nikech timbe mag dhano nenore ratiro. Donge ineno ka samoro ipondo kitimo timbegi maricho? Giparo ni onge ng'ama neni. Nyaka Nyasaye ong'eyo ni timbe mag dhano to nenore ratiro. Haleluya! Samoro in kijana ok ing'eyo kata mana pogo ber koda rach. Ikia kata mana pogo kanisa mar Nyasaye. Haleluya! Emomiyo inyalo donjo e kanisa mar Nyasaye kata gogudu. Inyalo kawo kata mana wuod wegi morwako dende monego bed ni nie Prado. Wuod wegi monego bed ni winyore gi kom. Ikete bathi ni bonsa. Nikech urundoru kode. Onge! Ok abi yie. Ok abi yie ni sasa minyalo tane miyalo wiya, sasa minyalo tane misiema. Ok abi yie. Kisemadho chae od jadolo, tibiro ka ikunjori gi weche manono kabisa, iwuoyo e wiya. En ang'o midwaro? Ok ochuno ni nyaka lem e kanisa ni, kanisa en chuny dhano. En ang'o in ma pod kok ibet ne piny kanti? In iwacho ni nyodho higa ni. Jadolo, Hamisi. Wach marota ya yala yala mathis kaeri ni kijende gi osema wuodhe ne ojala yawa. Kar onego wayal gi helmet. Ndugu, jachien oketowa e tem. An kanyalo nyisi gik maseneno e tij dolo ka. Eh. Yala yala wach Nyasaye. Umoto bwana. Umoto. Ah, tikucho bwana. Relax. Anachwanyora bwana. Uchitere mos. Ok wanyal bedo ni e kanisa ni miwuoye wiya. Ah, achwanyora bwana. To lakini dwa kuodo wiya matin. Ah, ok akuodo wiya, adwa chwanyora. Ah, bwana, suda piko biro gweyi bwana. Ber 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 owadwa. Eh, yani an ma ng'ano ka yale kanisa to yale wiya an. An ema oyalo wiya an omboto an. An. Kosedhi to madho chai ka jadolo mama marwa mapile no to an ema obiro nobiro wuoyo. Nokele mondo owuo e wiya. Ha? Koka to apisi moro jaber moro anene e kanisa kanyo maber ka ng'ani chako wuoyo e wiya. Ai. Ayachwanyora mabor. In kata an kendo kendo mineno ni. Ng'ato nyalo tamore kendo. Ok atamora kendo echa. Ai in lover boy, ang'eyo, Hey, ang'eyo. kanyo to anya yieni mondo minuo. Yes. In kata jabuda na cha vako gi ka ineno kaka gin vako maril. Baba matije tek malich. An aroko ga gadieri bwana. An kine aroke, to aroko gadieri. Aroko gima ng'eyo bwana. To apenji. An to an owuon owuon. An achwanye gang'o? Toke mabuok ni malich. Ema buok malich. An ema nang'isi ni mondo ibi ibed bonzana. Ha? Dong' in ema nineno kendi no mboto ni to dende thin, wabed bonzane mondo mi akony jok manyalo goye. Odogo mani mogo kanyo emihinyaga to mano werigo. Kanyo kanyagiye. Kamoko kanyo to we wuoye. Kamoko kanyo we wuoye. Bineno gimotimore cha kaka mama kanisa nyathi momboto ni okuodo wiya gi jaduong' pasta ma wendo ma eka nobiro e kanisa wachna dagi An ok ane rach omboto. Omboto wacho adieri. To adieri kowachi to ok ber. nyathi cha chak ni nono kendo chal momadho nyasore ok kata nyasore asora ochalo ng'ama omadho nyasore moruwore gi petrol ei kanisa mar nyasaye kaka an dada kanisa okuodo wiya mang'eny Kata pasta samoro kadhonwaga. In kaka koro kawuono owacho ni ok gol siling 5. Iwinjo? Ni wagol pesa mohewo kanyo ero. Nikech pasta no endo machielo manyien no wang' nogine. Un gima timore adieri ok uhero. Ah, ah. Wachna dagi kendo wachna umo ya piny wachno okuodo wiya kaka mama kanisa adagi wachno kabisa Weto unyalo konyo nikech in gi mulemo kwanza Ah, ber kaka gilemo pile. Kaka ineno koro wasechake ne. Koro en aena gima wachako achaka mondo Wan kane wan e lweny, gik mipuonjo opogore to opogore. Ah, lweny koro opogore gi kanisa. Nikech machine en gima ibedo kaka ing'eyo ni inyalo tho sasa, ibet gi mage. Eka gima to dolo ma. Gini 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 luorore manade ya. Ai. Omera yot amore yudore. Irendori gi yien ang'e ni imanyo madam. Dong' ka iyo wang' iyo wang' ma kata lebo na dong' akia kata kuma weye. Oguta akia kata kuma odhiye. To gima fwenyo, ikuodhi. To en mana wach achiel achiel ma sufuria nyuka mane olal e jikonde. E kuma ofwenyigo. Ne wach sufuria no to ling go. Mana kanyaga. Iwinjo. Nodong' kama, kama. Bwana adhung' ni ma ma ikewoga kata haya. Bwana ng'aja nadhi kiedho bwana nadhi miye dip 50 kg. 50 kg. 50 kg ni. 50 kg ni. Diredho kuomi. Ah, 50 kg no to kik itigo sani. Kik itigo sani. Ang'e gima en. Ang'e gima en. Lakini aseparo kama 50 kg ni nyalo tiye. Wuoth adhi ang'isi. Eh. Ah. Ok makre kata yawa. Ok inyal, emomiyo nawe iwal kode. Mimi ndimi the bonsa. Odika. E karibu. Uduora tinindo. Aywe ywe Rashid. Eh, ne nang'o bwana? An kare. Eh, maisha Amerikani. Ah, an sawa bidi. Erokamano. Eh. Eh, abe abiro kama tin bwana. Oh, tiwinjo liet manade. Bwana simu oluonga bwana. Oh, simu. Simu oluonga uduora. Onego bed ni idware damba. Oh, Eh. idwari damba. Koro awacho na kadhi e odi ka wuod wuora, ikonya gi jembe. Eh. Dongine mana konyi gi kwer miketho dho kwer malich. Ah, baba, wuoyi moro miluongo ni Wuod Ojung'a cha Wuod ema namiyo mondo odhi opur godo nokwaya jembe. Omulo. Omulo, bas omulo. Sawa sawa, onge wach. Eh. Takia ni kwerno ni kanye? Ang'eyo. La, kiwinjo ng'ato ang'ata madwaro kata fwadho. Tikela kela an konyo une masana wuok. Oh, ben ka. Kaka dhoge ber. Ah, ah, dhog gini rach bwana. Dhi lose kokiti kode. Sawa sawa, erokamano bwana. Erokamano Rich. Erokamano. Erokamano. Aya. Ah, ber. Mm. Ai. To Omboto, to wiya wil gi wach moro kae. Wach mane kendo ya. To ang'o mane nyoro timre ma winjo ni gori nome kanisa ni? Kanisa. Kanisa. Oh, ah. Bed piny apim ni bwana. Mana kanisa nyoro weche ne tek. Ang'o motimre? An ng'ama ong'e gweng' kama lich mamuol malicho pok nochwanyo ng'ato. En mana ni kachwanyora piny ochami e dala. Jadolo wa ma kanisa achiel achiel ni. Okelo jadolo moro fwambo jadolo moro kia koa kure. Okele kanisa. Kosemadho chae e ode to opimo ni sichwa ma dalawa ka. Koro an ema jadolo ni yal e wiya e kanisa. Iwende en wach maber ber. Mano wach matek. Oyal e wiya mana ni kendo tama. Kendo tama, kendo tama yie pok atamora. To gik moko tamoga ji. To koro en en ang'o en wach e mbele ji onge namba simba. Mano to adier. Hey, ochako donjo e kinda gi radebe. Mosiepna malich. Wi ma ikwa ne. Dele ma dele mwapogore. Ikwa to ne. Chalre. Hmm? En man onyuole saa abiriyo, saa lunch. An onyuola saa aboro. Iwinja? Odonjo ne kawo radebe ni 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 ni, ni radebe en bonsana. Mano to nok ochwanya. Yes, radebe en bonsana. To kamochwanya ni wafuo gi radebe marom. Ai, ai, kanye mano chwanya. No. An agombo kata niya. Kanyalo yude kaka anyalo yawo kata kanisana. Taleme an gi chunya wan ji adi? Ji ariyo. To bwana Omboto, abo kikete mix wuod wuora bwana. Ai, no kanyal ketie mix chunya thin ok anyal ok nyal ting'i imbe kendo. Chunya thin ang'ama ong'e gweng' ka. Oh. Anyal ketie mix. To antie gi paro moro. Paro moro. Aneno niya, ni wayaw kodi kanisa wan ji ariyo e od dana manosenindo cha. Ineno wachno nade? Wacha. Odau mane jomoko muko to chako yaro moloso kanisa maber Bas sani. mano, mano ema wacho. Jogo chandi. Jogo chanda seriously. Koro gimitim Mano. gimiwacho go marach Mm. ni wariwre wayawe kodi. Gol paro mar kanisa wa kete kanisa na. Sasa- Obed mara koro in ema deal kodi. Eh. Dong Dauno to noseng'ielo rengo. Ah, onge ng'ama biro chandi. Koro in ema deal kodi. Eh, in an midil koda. Kare kaka dwaro ahero ga pachigo kabisa. Eh, iwinjo gima timre. Ane ane gimoro amora, gimoro amora. Gimiwacho en an. Wach maber manade. Gimoro amora. Wachno we wabro loso to ok anyal let you down. Kiny kiny. Eh, waring damba. Rite damba. Eh. Kiny namanyi kiny. Wach maber manade. Sawa. We wanere bwana. Chop maber. Erokamano. Chop maber. Haya. Wach maber machalo. Jogweng' nyaka ng'i nang'a machal nade gweng'ni. Yawo kanisa no nyaka Mano wach mamit moparona mano osiepna kaka Gregory wuod Isaac. Ochako parona Bani wuod Wela. Iwacho ni Rastafari never luokre. Rastafari never kawo pi. Rastafari never take shower, you know. Ay, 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 apuojo wuod Banton. Mago osiepega ma nyaka bi e kanisa ka. In fact, Israel vibration in nyaka ibed bishop e kanisa. Ma nyin ma ma ma, ma konjo gol. Hela ni sawa. Ni sawa. Wach mamit moingo kata kuon gi ring'o fry. Wang' ni kata pidho jogweng'. Wach mamit mos ma koro hoya hoya mos tanindo hoya mos tanindo. It's right.